kasani ma jatend migawo mar omenda ong'eyo maber ni koko timo ma moko kawo pach jopiny to samoro nyalo biro bedo kama tek nikech japiny nyalo biro wacho ni gini no uketo no keno kawo pachwa to nyalo biro bedo ne matek. Koro aparo ni en mana medo paro ne sirikal ni pod ji neno, pod wawinjo, pod wantie. To sirikal biro paro gima notimore higa mokalo cha to wacho ni ok wachak wadok kacha. Ok apar nochuno ni nyaka to remo machielo chak chwer, ok apar nochuno ni nyaka to bunde moro chak muoji. To aparo ni kech achiel manotimore ni en rapar minyalo ti godo. En mana medo paro ne jotelo ni king'iyo gima notimore cha ok owinjore bed ni remo cha dhi nono, ok owinjore bed ni thuolo manokaw cha dhi nono. To aparo ni wasechopo kama lokruok ma kamano wantiere godo. En mana medo paro. Kech mana kana nyisi ranyisi mar Afrika ma milambo cha. Apani pod ok wachak wadok gima notimore Afrika ma milambo kendo. Kaka notimore higa mar 76 go to lokruok osebedo ka nitie manyaka sani dongruok minyalo neno. Malema manyalo biro chung' mawuogi mawuo motegno cha. En malema mawuoyo ne kech gima ne nyithindo notimo higa mar 70 gi wiye no. Koro aparo ni kanosetime dichiel manotimore kanotimore no kendo kuom marach tho nowuok e giremo nochwerie. To kowinjore bed ni wachak wandoke nuoruok mar gima kamano kendo nikech wang'iyo ni en mana paro. To kotim rapar to ji medo ng'iyo ni ang'o manotimore marach to ang'o mwanyalo medo timo. Ne wacho ni nitiere moko mabeyo mosetim. Achiwo mana ranyisi mar kaka ne enchane John Mbadi otayo chenro mar iko budget. Kata obedo ni mana i budget no pod bantiere kod to maka gi kacha. Nyato king'iyo kod koth gope mowinjore bed ni pod ichulo. Kaluwore kod bende samoro fuok manitiere i budget mar bilion moingo 870 gi wiye no. To kendo ino kaka osuru iwacho ni ok omedi mararieya manyalo biro dino fuogno. King'iyo ni samoro kenge moketi miwacho ni koro sani dwani mondo meji ukare mondo choki mondo din fuog cha bende nyalo chopo pare. Koro mago gin penjo mamedo mana penjore mondo wane ni ber nyalo biro bedo. To kwatimo rapar mar higa mokalo, kwatimo rapar mar higa mokalo. Ko wang'iyo ni remo ni owinjore bed ni medo chwer. Ko wang'iyo ni owinjore bed ni koro ng'ato tiyo kod rawere yo ma ok dhi kare mar mondo mi obi oketh mwandu jomoko mondo jomoko ne ni necho giketho mwandu mondo koko wuogi kata mondo mi tulo wuogi. Kata samoro ng'ato kodesa ng'eni kata mana ng'anyo miwinjo ni nitie mana ng'ama dwaro kata kom MCA Nairobi ka manyalo biro kawo rawere moko to biro keto to ng'at ma samoro MCA manie kom cha itiyo gi nyinge terwako lepe tiwacho ne ja MCA cha emokelo. Gigi timo nyaka gi ng'ama samoro en ngadho ma piny mogik. To en gi gire moro matin ma samoro nyalo chwako go wi rawere ma samoro yuto margi ne ni piny e kinde no. Koro en gima ok owinjore bed ni wadino itwa titiyo kod ji e yo moko dhi kare mar mondo mi dwokwa kama ne wantiere higa mokalo cha. Erokamano ahinya. Machiegni kendo jawinjo mar Ramogi FM kuom ne yudo thuolo mar yudo weche manyien achiel kachiel kokalo Ramogi FM. Kendo erokamano ne jogo mabende ne pod oketo wang'i Ramogi TV kinde mano waluwo moko kuom ote ma orka ote thoth aparo ni ang' wadhi kodgi